Ramogi TV, Migori. Jolok ohanda mag loso nyamburko e kar ohala ma Jua Kali e boma ma Kisumu koro dwaro moro sirkand kaunti no omanynegi kar timo ohala mongirore mondo omi otiek midhiero mar dar sa ka sa. Jotijego ywago kaka kiondko mar dar sa ka sa osehinyo dongruokgi ka koro ni to gikwayo sirkand kaunti ma Kisumu kod sirkal maduong' mondo omi odonjre wachno ahinya to konyogi e weche mag lowo mosechandogi gaming'a. Kotelnegi kod migosi Jacob Otieno ma bende en jakom margi, giwacho ni chal ma Jua Kali sani rach mokalo ni mar buru, chuodho kod chieng' obaro oganda ndasi. Mbele ni samoro idwa no darwa ka. To wambe wanyono piny nikech kamwadhi onge wan kae mwati ya nyisi ni kawase bete for so many years. Ne county government owacho ni gibiro miyowa kama chielo magiterowa. To nyaka sani pok waneno duoko maber. Koro wakwayo county government mondo ong'inwa yo maber madi gigi develop nwagodo space mane giwacho ni wabede temporary mondo wayud kama ber mwanyalo tiye makoth ok gowa, chieng' ok chamwa, buru bende ok kwadhwa ahinya. Kama kata ka client obiro kubet piny niloso ne mtoke ka en boneno kama iloso ne mtoka kaber. Ka en kae to gimiwa kae olosnwa maber mondo watiye makata ka gidwaro mana usuruno to ginyalo yudo. To kae kaka en sani to tek nikech en buru kama to bende daka matin ni daruru ni timang'o koro osemiyo kata jowa moko owito ngimagi. Sani ntiere gimoro ni 50% e college, 50% kitimo koro oko, itimo practical. Koro yudo ni gini endi miyo koro ka kuondegi olos maber, seche ma gin e skul kucho gin kocha, ka gibiro koni giyudo kama ber ma kata ka koro wa train gi to gibedo jomoko ma obedo train e yo moro makare.